Chenenjo sori kite. Ya, wanjire sori kari hudi chini makawuo ndari pare yoko na chiel. Ma Thursday. Keno meti pala tayari. Wanjire kagi table kwa chura chini nyomolo. Paka yuate. Paka yuate. Kitande singenge mithole mon. Kitande singenge mithole mon. Kwa nyanyango. Bas okatali muda jambo ikosi hata nyosuka. Wadonjo sori kabulu wanjire smart paka big point. Uyo akapi woyo ni wande woyo. Keno na wakonjo sori duto te. Ni dwe mara ngwen rumbe wadonjo dwe mara bich kwa nyithindo yawe school kodong 1 week wadhi kelo nyasi maduong kata function maduong miluongo ni family fun day sorika rungu sorika gino pek yani dhi ting'o welo mawelo kanye midwa neno table tidwa neno nyakochia tidwa neno kasongo enure kwa chuda chie omera akoni mato mit maratani kendo gini nyuo bedo piny kaka jo komiti mag nyakochia ni mondo watere pinje mag China kumoro ni wangha to wacha ni no gini okonya tere wangha gini oknya dhi nikech kocha chieng ng'eny marach kocha chieng wengo bubuti chul wang primary dika kaso wangha nika yo wajini opotere nikech kalenda makocho opogore gino wakelo sori karungu kata rit 29 makoro nyithindo dok e school madhi mara beach jo sori wuoguru oko duto te okodwa ni mondo wanyisre suchwa ni okodwa ni mondo water loka ni obedo mang'eny loka dala ka bobede mang'eny mai majua hapa ni nyumbani to hapa ni nyumbani no nyumbani ni modo ni mondo duoge ni jo Nairobi walal wadhi kanyo donge waduogo dala kang ni dendwa lokore ni watiyo gi chapat ok watingi chapat kuno be wone wachao mana kuno ka pop kata kun bel ronge wachao mana kon nyithindo be opong dala ka